Truth. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapodan manakanyo nyakora mgajwang jatenda kwetha mathoth od bura Kimani Ichung'wah oyango ni romo mano luongi ko jatenda piny Kenya William Ruto ne en mar keto kenge mabiro tayo lalruok e kindgi kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mabango gai mar Azimio Raila Odinga chungo ng'anyo kendo ochiwo thuolo ne chenro mago mag lalruok kaka George Bati leronwa. Martin ne seche 24 bang' piny owacho kod riwruok mar Azimio yango ni gimbeko tol kendo giyie lalruok. Jatend piny William Ruto ne oromo kod jotelo mag kweth mathoth e od bura mamalo kod Senate kendo lero ne giting' margi e kinde lalruok. Bang' romo gi jatend piny, jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah olero ni kaka piny owacho giseketo kenge ka koro girito kweth manok mondo tiek somo paro kowuok kuom jotendgi e wi okenge mag lalruok. We have agreed on how we work towards establishing a framework that you see realize the consideration of the proposal and the counter proposals that will come from the opposition. And I've had a brief engagement with the leader of minority in the National Assembly, and he has indicated that they are also in consultations with their party leadership. They are still caucusing, and as soon as they are done, we should then embark on the formal engagement now to begin work. Kolieko ni dipoka ochuno od bura mondo chuoga put moriwo jokanyo mowuok e piny owacho, Azimio kod jolony mamoko, Ichung'wah okone duond jatend piny kod mar tend Azimio dhi bedo kod oteku e kinde mag lalruok. It will not be up to the House leadership to decide of what happens to the proposals. The House leadership, in consultation with our party leaders, and that is why even the minority are consulting with their party leadership, is to even think around the framework and the membership, the composition of the ad hoc committees that would propose when we have a formal sitting. Iwach mar yiero jotelo manyien mag IEBC, Ichung'wah olero ni mana kaka nyoyange kod jatend piny gogai mar Azimio Raila Odinga, gidhi keto wigi kanyakla kendo neno ni welo no tim makare. Kata kamano, oluwo ni ok ong'eyo ka weche manoketi e BBI bende biro nyenyore e kinde mar twak margi. The president was quite clear in his communication yesterday that the proposal is touching on the issue of the IEBC Amendment Act that the opposition have expressed concerns with, and therefore I do not know where the question of BBI comes in, because even the opposition have not had them speak about anything to do with BBI. Ewi ka bende mosruok kin jatend piny gogai mar Azimio biro bedo, Ichung'wah olero ni lalruok margi dhi mulo midhiero mamako oganda jo Kenya to ok mosruok kin jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga. There is nothing touching on a handshake. The bipartisan approach is an approach that looks at the interest of the country over and above the partisan interest. Kaluwore kod to ma osebedo kanyenyore e welo mag jokanyo mag duol ma ochung' ne yiero IEBC ma bende kelo ng'ur e wi duoko mag ombulu e pacho ka e kinde yiero, geno mar jopiny ni lalruok madhi bedo wang'ni nyalo biro tieko to kendo miyo jopiny bedo kod yie gi IEBC e kinde yiero mabiro. George Bati, Ramogi TV.